Nyulo. Adwa penji gimoro makutami. Tineno kawuondi ani mena berber. Yeah, I'm in for it. You mean for it. Ai. Ifulo ni if okay fulo. Pengi moro ni ande. Niko penyi ni. Kadi ni chiemo mantie ka soda, watermelon, chapat oganda, gweno, bread, ringo, pilau. Oganda, chapat oganda. Tora. Yaani niko chiemo mamet gute. Ni chiemo nyalo chamo chiemo wadi. Dikuro yani ne ade nikalo kichio kukinyi kalo tie duka kamoro kanyo iro ka sodo bede kom ka jama to kata mana chai moro kacha mandesi mokareyo To suiti nyamo bolga. suji nyama golga mgaja iwe mera ma yani ne iro ka ka kuro dio die koto mera ma kuro koto tuere chapat ginene ibongo nango michele utero wawach ni kata manolayo michele utero layo kol Michelo chamulai. no layo no chame to no kodwa ni mondo chame keti gini jaje ni jaji nyalo bedo kata ngane Jaji nyaka bedi ngat mondo machunya raj. majunya right To onya bedo korap. ngama overall Sayo de. jaji ngane Beda cepat. jaji kuro cepat Jadi cepat. to kamine ne cepat Kora. Beda de. Itu beda nyalo yal mi jala ngaya. ni udah ni ya Mikir kaya cepat, begombo lai. To michele ncho chamulai. Bibi nyo getuan kai to ngane gini ni kaja witness gini ringo kali ringo no ko luoko le ringo tu no iko ringo du magaka damu wo mama no wo ni to rachi ringi sini re mochial To chae police buju ne case. chae puli Tiro kanyo tuo majan mengen sukari sine ye. Chunya raj ni. mano tiru kes mono mate ne ni koro yo ka koro ni pine koko mero se koko como no te dao rio inga Yo pidwe modo. pigo modo Ayo modo pi. pigo modo ni sabun ne gana luokre Ango mo gigo Bende tele. ile. Mene kaka sabun to ke chiemo ba sabun ngeni chiemo sabun en chembrecho sabun boleh maluak. Sabun ano ko Sabun loko gik molil. bana sabun lel Sabun nyaluko ni gik mo kadir makin neno. To ento. Pi. pok no luoko re Pi ano naman ako. ono no manena ikuru omera Ako ba na pi man. Pei moro Pida. Vedi male. Gore, fulo ni ok fulo. Yani, kadi ne bedi. Ni mama umonyoli ka. Ikoro yani Safaricom. Menu minwa nyarai. Safaricom. Nya game. Koro Safaricom wuno. Ikoro temang. Bueno, mana di pura siku mana net. Ini ndo. Mana naman nagsana internet? Oh ini. Mana de yo da. To mana mang manya bedo busy. Wana Si mana benya lo lo. bedo bicho me dandang adonje Facebook ta wuok ka donje dot mar Facebook ta wuok mar gini ne mar YouTube to kacha ka YouTube chacha ka donjo kare dia miele tena Nado swali to kame. to ka donje Facebook ka donje group moko mine no dulu wosika Mata ni Safaricom. ate na Safaricom andi ko na ndo kada mane pesa mane room na Pesa mane room na ma pesa dia nyala ni. Pesa tenya to mshwari. Eh. Kuni mani ngani pat mani mama umatatu wakene mshwari. ni gym no nje moko nyalo Go wito ja chien bwana anto go wito. bwana go Ano ka approve go wito. ngeni go video ja chien Go wito chien go wito textual lo baba. Ole to mende. Kata tiyo kode, yung design mo tiyo ko yan, mate mo namin yung ka.